Kar chuny jaluo. Mana kaka senior J kete nyaka wakuongo wang'ini to kapod ok wang'iyo to pek mar gini ni kanye to wakuongo wapenjore ni to weche ma Azimio kata ma ogai mar Azimio dwaro kata ma Azimio pedho gin weche mage. Kech weche gi ema biro miyo jopiny chot kata ok chodi. Weche ntiere ka adek kaka senior J osewachogi. Mokuongo en wach mar IEBC. Wach mar keto commissioners manyien king'iyo aput mancha ne ochuogi makoro biro dayo dho jok ma biro bedo commissioners ka IEBC. King'iyo kaka gini ncho time to Azimio wacho ni ne otime gi lwedo achiel. Makoro gini dhi keto Chebukati 7. Kech macha ncha ne Chebukati achiel tema ncha ne orochore kamacha. Koro kodhi oket Chebukati 7 gi ng'ata achiel to wacha 7 ni hero mana senior J. Koro Chebukati ka achiel mancha chalo kamacha. To gipenjo ni koro kan tie 7 koro dhi chalo nade? Chal ni 7 ni ok en namba maber. Koro 7 dhi chalo nade? Kaeto ntiere wach mar pek mar ngima. Mama taparo ni josiasa kata jo Azimio riek nikech ntiere bende nyaka ing'e ni timulo gik mamulo jopiny kae. Mama en achiel kuom gik ma waselose kae mapek. Koro pek mar ngima ni en gima mulo jite. En gima mulo jopiny kaluwore kaka bedo ni nengo gik moko idho kendo dhi malo. Kaeto ibire wach mar adek matenore gi wach ni gidwaro ni mondo mi yaw servers. Gilao dhiang'. Jakomo wacho ni jalang'o dhi gi dherwa. Koro idwa ni mondo mi lao dhecha mondo duoge. Koro wach mar server nikech winjo ka no wacho ni whistleblower gik mancha ne whistleblower ko wacho gin kaka gineno gi jo Azimio gin gi yie ni mache duoko mar ombulu mancha ne nitie to giwacho ni jalang'o ko olal gi dhiang' awi maber ni kata gima otimore ni Beni bochako dhi gi jalang'o. Koro gima ni kae Victor wajok ma samoro beto kiyo gi sondo kuonde ma jalang'o ne ibiro to kaw dhok sembo kendo twenyo dhogo. Gima nyaka ing'e ni dhiang' ka jalang'o kaw to ufuato ndach dhiang' kiluwo tie dhiang' ma yudo dhiang' kama nitie. Dheno ok duogo doga e yo mamuol. Iroke. Kawe iseyude mineno ka intiere dala ma intiere. Joka rito ga gin bende gin gasere man koda kwiri makech. Ma ok ochuno ni udhi adhiya apani temo winjo kama kelono. Okimuomre. Ok ochuno ni bedo ni unseneno useyudo kama dheru nitie nudhi duogo kode. Unyalo akuno bende ka utho kuno ok uduogo. Kata samoro dhok be ok uduogo godo. Koro lao dhiang' nitie to duogo gi dhiang' be en gima opogore. Unyalo dhao dhiang' to ok dite molao bang' dhiang' madhi duogo. Fred yo machielo temo wacho ni dherne inyalo lao to jolao dherne kidek duogo pacho maonge dhiang' mane gidhi lao. Maonge dhiang' to samoro bende ka gidek duogo maonge joma ne gidhi godo. To samoro bende ginyalo duogo te ma dhiang' be giduogo go. Koro magi scenarios mantie. Jogi nyalo duogo te ma dhiang' be giduogo. Gima otemo wacho ni lao dhiang'. Ok ochuno ni dhi duogo gi dhiang'. To be ok ochuno ni dhi duogo gi dhok te. Samoro nyalo duogo gariyo. Moko bunya yudo ka noseyang' ma piene ing'eni mosetere bucha moserumo. Koro magi matung samoro tung dhiang' ema yudo kata yudi dhiang' ema yudo making'iyo tineno ni maderi. samoro tunge bende no sechom. Koro magi gik mantiere. Magi gik mantiere Victor. Radio Ramogi, Kar chuny